Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. I recommend Sensodyne because it works. Iriyo nade jahera mar penj laktar. Kawa wacho ni ngima en mwandu, ani luonga ni Ruth Otieno. Kenda mor mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Adwa ni mondo mi apari ni penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya en thieth mantiere machiegni kodi. Yud chenro mag thieth mitimoni oko mong'ere ni outpatient, marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore. Gin thieth kaka mage, kaka neno laktar, pimo mar tuoche, kao yath, thieth mag lak kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth ewi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore ma inyalo timnegi bero wanyalo deno ni physician. Laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag joma mine wadeno ni gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony ewi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano wadendo kacha ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo makare wadendo ni nutritionist. Magi duto te inyalo yudo e bad kar od thieth mar Equity mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Machiegni wagoye mbaka odiechieng' ma kawuono, abodhi achiel kachiel nyaka e studio wa ma Kisumu mondo mi ami daktari marwa thuolo onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage. Kae to bang'e wadhi donjo e twakwa achiel kachiel. Daher mondo mi apani ni kawuono wadwa go mbaka kotenore kod weche mag rito lak. Rito lak wacho ni en ang'o monego bed ni watimo. Adwa ni wachago kodi mbaka ni gi lak. Adwa ni tudi koda kokalo Facebook page wa en RamogiTV #en penj laktar. Adwa ni yudwa bende kokalo page wa mar penj laktar, to bende nyalo yuda kokalo Facebook page na en _Joseph #en penj laktar mondo mwang'e ne kaka wanyalo rito lak. Kawa wacho weche mag rito lak, gin rito lak mag jodongo, mag nyithindo, mag ji duto te, to nyithindo ma pod yom ma onge kod lekegi inyalo rit dhogi e yore machal nade. Adwa ni be mondo mwatudre kokalo yore SMS marwa ibro neno e yo mayot mokalo. Ageno ni daktari oseikore kendo abomiye thuolo ni mondo mi onyiswa ni en laktar molony e weche mage, ka bende adwa ni mondo mwang'ia ne kaka wanyalo rito lekewa e yo makare, kaka inyalo luokogi, kaka kaponono ni gikethore inyalo konggi, nikech tinde bende giwacho ni ok ber muko lak. Kaponono ni lak okethore to ok ber muko lak, inyalo tim ang'o mondo mwayud kaka wakonyore. Achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumu atudra kod daktari marwa. Aneno ka thuolo bera chuth kendo adwa ni mondo mi wachak twagni kodi, kendo aneno ka oganda wa osebedo koikore yo makare kuom mondo mi wayud kaka wanyalo go mbaka kanyakla. Abodhi Facebook page ang'e ni jomage moikore mondo wago mbaka e twagni, to kik wiwil mar nyisagi kama intiere mondo mi wayud kaka koro wanyalo ng'eyo ni intiere kon mane, intiere Migori, intiere Kisumu, intiere Homa Bay, intiere Nairobi ka, intiere Nairobi kon mane, intiere Kayole, intiere Dandora, koso intiere kon mane. Daktari machiegni e penj laktar. Aneno ka daktari marwa pod tudo weinige mondo mi wayud kaka wanyalo go mbaka e twagni, kendo kokalo e yore mag tudruok manyasani. Aneno ko oganda mang'eny mokalo wacho kata ni giikore mondo mi wago mbaka. To moko kuom weche mwadhi mulo ni kaponono ni in ng'ama miyo, ere kaka onego bed ni irito laki. Kaponono ni in ng'ama wuoro, ere kaka onego bed ni irito laki. In miyo mapek, kaka irito laki opogore kod kaka mine ma ok pek rito lekegi koso. To ka lokruok pogruok nitiere, pogruok en ang'o? To ponono ni okirito laki e yo makare ka in ng'ama miyo mapek, en ang'o gini madhi timore ni kata madhi timore ne nyathino. To kaponono ni ng'ato oyudo chandruoge mag dhok kata mag lak, ere gimonego bed ni otimo? Onego bedi ni obeda beda nyaka dakika mogik ma lake no kuodi, ma dhoge no kuodi, to kokuot en ang'o gini ma inyalo tim mondo mi ngima oganda obed makare, ngima oganda obed maber. Amor mokalo ni aneno ka daktari marwa koro oseikore kendo wabomi thuolo achiel kachiel
mondo mi onyisowa ni nyinge ng'a. Daktari machiegni penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ani luonga ni Dr. Dan Odhiambo. Daktari? Iluonga ni Dr. Dan Odhiambo. I specialize in dental treatment. Mano thieth mar lak. Kumo tingo prevention gi curing procedures ma involve lak gi gik te mantie oral cavity ka. Aja Kisumo Kanyakwar, dot ma Kanyakwar, to kane en Kano Kasule kae. Amor kabire chenro mar adek mar discuss weche lak. Ero kamano nya Dr. Dan wamoro mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono, wuod Kisumo matiyo e Kisumo. Daktari nyalo nyiso mana matin nono ni kuonde thieth mag Equity Afya bende weche mag lak, konyruok mag lak yudore, to ponono ni yudore thothne en ang'o gini services mage mag lak kachiel kod mag dhok mwanyalo yudo ka Equity Afya? Services yudore kaka filling, root canal, periodontology kanyo kumutingo luoko lak, nitie services mek nyithindo, thieth mar leke nyithindo, thieth mar joma dongo, then nitie thieth mar special groups, ma koro kata kaka joma nigi kute mar ayaki, hypertension, diabetes, kata joma koro nigi multi disease, mangiso ni en gi tuoche mang'eny moriwore kamoro achiel. Mage yudore ka Equity Afya mane, CBD, Kondele, koso Equity Afya duto te? Mage yudore Equity Afya ma Kondele, CBD, Siaya kata Homa Bay. Amor mar winjo mano nikech wadogo mbaka kotenre kod weche mag oral health kata ler mar dhok, ler mar lak. Kowacho ni oral health, Dr. Dana, wawacho ni en ang'o monego bed ni timo mondo mi wa capture kata wadonje twagni e yo makare? Oral health en ang'o? Oral health en rit makare mar dhok. Dhok kae wan gi lak, wan gi lep, wan gi ring lak, wan gi ring'o mar wall mar molungo ni kisungu ni cheeks kata lembi, wan gi tok lewi gi tok duondi kanyo matin, then wan gi lips ma oko gi, mago te part mar oral health care. Masech mawacho weche mag oral health en ler mar dhok ma bende oting'o lep, oting'o leke ng'ato, oting'o ring lak, oting'o dand ng'ato, oting'o nyaka dhogi maoko. Daktari adwani mondo mwachak kod lak nikech kanyo mabukete mainu kata wabodhi kuonde mopogore opogore e dhok kaka lep, kaka ng'ato nego beni rito lewe kachiel kod dande, lembe kachiel kod lips kata dhoge maoko ni. Leke ng'ato nego beni timo nang'o kata nego beni rito gi nang'o kigibed gi chandruok? Leke mokwongo onego bed nogo mswak. Mswak no onego bed nogo didek e odiochieng'. Mano nyalo ogoye gokinyi kose madho chai. Ogoye lunch ka poni entie kama onyalo goye mswak, kendo ogoye godhiambo kapok odhi nindo, mano kosechamo chiemo ma godhiambo. Mswak onego bed ni goyo gi brush, gi kanitie toothpaste, makonyi koro rito kendo golo chilo mar chiemo mudong' e kid lak kata e tie ring lak. Onego bende ni goyo lewi e mswak, nikech lep bedo onga gi chembe mek chiemo moko matindo. Onego bed ni kudo pi mondo bendo gol chiemo moko ma loose matindo tindo mantie lembi
kata moko momoko e tok lewi. Erokamano ahinya. Aneno ka nitiere ok ang'eyo ka nitiere kod ranyisi mar lak odiechieng' ma kawuono Dr. Dan, kapo nono ni nitiere kode. Samoro inyalo nyisowa kaka onego bed ni ng'ato goyo maswak. Samoro ng'ato onge kod brush, to thothne wawachoga ni nyalo tiyo kod siangla kata yien. Siangla en kidieny mar yien kata yien ma iluoko maler kato wiye kanyo iloso mondo mi obed maswak. Kato ng'enyne wachnwaga ni diri odiechieng'. Kawuono ochopo ni didek odiechieng' daktari. Ok ang'eyo ka daktari winja. Daher mana mondo mi ipimnwa kaka onego bed ni ng'ato go maswak e yo makare, mondo mi oluok nyaka lekene e yo makare, oluok lewe e yo makare, oluok i dhoge e yo makare. Kaeto thothne unyisowaga ni kaber to onego bed ni ng'ato go maswak diriyo odiechieng'. Kawuono inyisowa ni didek odiechieng'. Ang'o malokore? To ponono ni ng'ato onge kod brush, e bende unyalo recommend mondo mi ng'ato ti kod yien, kuom ranyisi kaka yien mar sangla ma thothne ji tiyoga godo e rudho lekegi. Ka chako gi maswak nitie tieng' adek. Maswak mineno ni wang'iyo gik ma goyo lak maswak gi. Koro tieng' adek nitie matek, nitie ma medium, then nitie mayom. Koro kinyiewo maswak to bende nyaka ing'e ni ing'iewo maswak machal nade. Maswak matek ok ber sana nikech iyudo ko oketho pien lak. Koro warecommend ni iti gi maswak mabet yom, ma kitiyo go matin tineno ka koro rudho lak gi obam matin. Koro ka iseyudo maswak ma correct, mayom maber, tichako gi lak matung' magolne. To maswak itemo ikete angle, kizungu wacho ni angle ma 45 degrees. Koro 45 degrees tichako gi lak magol miluongo ni mola. Ichako gi third mola. Koro kineno ka tiyweyo kind pien lak gi lak kae. Kind pien gi lak kae ibiro neno ka en gi oringo kama shape ka gima ogoyo kona. Koro iketo maswak kama tiyweyo uchafu mantie kanyo. Kibiro kamano ka gimitimo nus sako kama, ka gimitimo nus sako kamae. Tigolo uchafu manitie e pien lak kae. To seche mi igo maswak kae, to itime mos, nikech kirudhe matek, tidhi gwaro pien lak. To kigwaro pien lak ni, tiyudo ka pien lak ni odok piny. To kodok piny, tiyudo ka koro ng'ut lak kae neno. To ng'ut lak kae ka neno, tichako yudo gimiluongo ni sensitivity kata ndhivi. Ma kata kimodho pi mang'ich, kichamo ice, kata kichamo ice cream, tiwinjo rem. Nikech koro nidhi mi rudho, igwaro pien lak kae, ma koro pien lak no odok piny, ma koro lak neno. To kochopo wiye ka, to koro igwaro kae matek. Nikech koro kae ni in gi gode, gi buche moko kae, ma kiyudo kaka kuon kata mandas nyalo moke. Koro kae igwaro matek. Kizungu wacho ni back and forth gi force ma pek moingo force mani itiyogo ka. To koro kichopo ka, tiyudo ka koro kae bende chiemo eroga kuto kae. Kech iyudo ka kae nitie step kaka ndiri mar ot. Koro kae iketo brush ni kama, kendo at an angle mar 45, tiywaye kama. Koro ichal ng'ama ywayo ndiri mar ot, seche ma koro idwa golo uchafu miseywayo. Tiywayo kamae, igolo kama. Kichak ibiro kae, itimo ka back and forth kaka nang'isi cha, kaka nawacho cha, scrub. Migolo uchafu te mantie gode, gi wales mantie kae. To kiduogo kae, lak magol, tichak itero mos. Nikech pien lak ni kae. Koro ok idwa ni irudhe ka ng'ama rudho kata mana law mar jeans. Koro irudhe mos, tigolo uchafu mantie kae, mondo pien lak kik dog piny. Malo bende itimo atima kaka wacho no, ichako gi lak magol, ka gin mage ti irudho matek. To kae kama pien lak nitie, tidhi mos, kibiro oko, idhi mos, kibiro oko. Kichopo malo kae,
bende igola gola uchafu kanyo ka ng'ama golo uchafu e ndiri mar ot. Kama ka uchafu ni nyalo wuok. To kapo ni irudho kae matek sana, to yudo ka pien lak ni dok chien. To kodok chien kae, to lagni neno. To kati lagni neno, to yudo sensitivity mang'isicha. To kendo bur moro bedo kanyo, manyalo bedo ni choko chiemo. To ibo yudo ka ili, ko ochako ili, to ka ili, tiwinjo ka gums ni koro chako chwer, to kuot obedo mared. To kose kuot obedo mared, to yudo ka koro kendo cavity buche chako form. To ka chilo ni bendo budho kae, to chako bedo matek. Nikech koro yudo calcium moro mantie olaw cha. To kose bedo matek, to oneno ochako loko kal. To bedo kata yellow green. Koro in ibedo gi leke maricho, makata kinyiero to ng'ato noni laki olil. To harufu moro marach cha, mane wawacho wachne cha, bende yudo ka koro biro. Kamane kaki onego beni rudla. To kichope lep kae, to lep bende igwaro mayom, tigolo oko. Kisetimo magi te, tikudo pi, ting'udho oko. To tijni te mar rudho lakni. Onego beni kao dakika 5 ka tin. Dakika 5, eh? 5 ka tin. Onego beni irudho dakika 5 ka tin. Onego beni irudho lak. To kiriwe gimoro. Kik irudh laki, tiluokori e baf, kendi wer. Erokamano. Onego beni irudho laki, ka irudho laki tirudho laki. Erokamano. Ibro nyisowa gimomiyo ok onego bed ni warudho lekewa to wawer. Ibro nyisowa gimomiyo ok onego bed ni irudho laki to iyudo kaka itimo gik mamoko ber kirudho laki tirudho laki. Mane gima Dr. Dan owacho. Yienwa wakaw yweyo. Waduogo bang' nyerere machuok mokalo mondo mi wadhi nyime kod chenro ma kawuono. Sio juju ni maombi, ni maombi, si kelele ni maombi, ni maombi, sio juju ni maombi, ni maombi, si kelele ni maombi, ni maombi. Dial *487*3# to get this song. Chango. Ni dwawe aditi. Ere kaka ini nyalo wacho weche machal kamago? Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawacho nu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani.
Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Dr. Dana nowachonwa kacha ni kaber kirudho laki tirudho laki, ok ni wer, ok ni luokori. Ang'o momiyo iwacho mano daktari? Seche ma ng'ato rudho lake to ower, ere rachne? Kata to koluokore to rudho lake, ere rachne? Mokwongo obro muonyo Colgate kata nini toothpaste, sorry, obro muonyo toothpaste. To toothpaste ok ber ka omuonyo nikech nitie gik molos go toothpaste no ma nyalo chando iye. Mar ariyo, ok obedo ni oketo pache te e luoko maler mochimo ratiro. Koro mane momiyo wadwa ni kapo ni irudho laki kata iluoko laki, to mano bedo ni en gima itimo. Kik iriwe kata inywande gi tich moro amora. Ere thuolo makare mag kata ng'ama ng'ongo kata nyithindo nego bed ni limo laktar mar lak kaka in Dr. Dana didi e higa kaber? Kaber ka gionge shida moro amora, to nego bed ni dweche 3 kik kadh ka gin limo laktar motimnegi luoko mar lak. Luoko mar lak cha en gima itimo mar geng'o tuoche mag lak, kata ka nitie shida moro mosechakore, ten ogeng'o. Ng'enyne luoko mar lak en mar geng'o kendo keto arita mar lak e ler mamalo. Luoko mar lakni luoko mar lakni mitimo e siptal ni opogore kod mar maswak mwarudho pile pile dalani? Luoko mar lak ing'eni odonjo king'iyo lak to odonjo nyaka, nikech en mashin ma odonjo nyaka kuondegi. Nitie kuonde moko ma brush ok nyal donjo. Kinde lekegi en mashin ma obiro to donjo kindego to golo uchafu miyudo ka brush ni ok nyal chopo, nikech ineno ka brush chopo ka. To kinde lakgi tineno ka koro kaka kinde kuondegi brush ok chope. Koro luoko mar lak en odonjo kuonde ma brush ok chope. Maka ber to tok dweche 3 tok dweche 4 ber ka idhi neno laktar mar lak. Daktari adwa ni mondo mipimnwa, wawinjoga ni joma mine kotenore kod hormones magintiere godo, pogruok thoro ga bedo e lekegi kod leke joma chuo. Adiera mane mantiere ka to kapo ni pogruok ntiere, pogruok nyalo bedo ang'o, kata hormones ere kaka affect leke joma mine? Joma mine ing'eni gin gi hormones ariyo miluongo ni progesterone gi estrogen. Koro sana hormone gi seche moko ka gi yach kata ka gi pek, tiyudo ka achiel kuom gi dhi malo. Koro hormone gi kodhi malo, tiyudo ka kendo remo ringo sana e dendgi. To seche ma remo ringo e dendgi cha, to kiyudo gimoro matin, kata ka en mana uchafu moro matin, kata ka en cavity moro matin, tiyudo ka koro hormone cha miyo gisecha koro bedo maduong'. Kizungu wacho ni o-exaggerate, kata del bedo gima iluongo ni hyperactive. Iyudo ka cells mek dende kata white blood cells ka gi-react sana ni gimoro matin. Koro kiyudo kata ka gimoro timo pien lake, to en kata uchafu moro matin, tiyudo ka okuot, nikech dende nitie hali moro ma hyperreact ne gik moko matin, nikech koro hormone ka odhi malo. Nikech iyudo ka hormone ni o increase remo maringe dend kabisa. Alafu seche ma en malo, iyudo ka hormone moko nitie bende modok piny. Koro iyudo ka en gima kizungu luongo ni hyperreactive to any uchafu kata any tuo mar lak. To kiyudo ka seche moko be en gi kata mana bur, tiyudo ka koro rem no bende
owinje kiwango mamalo ahinya moloyo ng'ama dichuo nikech koro hormones ka ni malo nikech opek to ing'eni hormones ka gin ema gitimo arita mar nyathi moting'o cha. Ma hormones gi nyalo miyo lak remo saidi ka en bur kata ka ponono ni en infection mar dhok to bedo saidi manyalo kelo ne ng'ama miyo ni chandruok matamre gi nono Ero kamano. Na kamano. Kik wiwil nyakwara Ramogi Ajwang' ni chenro ni ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te chakre nyaka kidwa chako bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mayach nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tai e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod chal mar min mare kowuok seche ma nyathi chako lak nyaka seche ma itimo ne chenjo. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende e familia mari ka Equity Afya. Equity Afya wadenoga ni you are caring health partner. Daktari, adwa ni mondo mwang'e ni ng'ama miyo mapek ponono ni entiere kod rem mar lak kata entiere kod buche munyalo luongo ni cavities e lekene. Ere gimonego bed notimo nikech rem ni koro dhi malo mokalo, infections nyalo bedo malo mokalo, nyalo bedo nyaka gi tutu e dhoge nikech chandruoge mag lak. Kaka jalony e weche mag lak, miyo mapek mantiere kod chandruok e lak, inyalo nyise ni mondo mi otim ang'o? Onego bi abiya mondo thiedhe. Thieth onego yud sechego. Joma ng'eny wacho ni kiyach kipek ok nyal golni lak, mano miriambo. Nyaka irit mondo ikonyri koka inyalo yudo thieth mar lak, mano miriambo. Ka remoi tibira to kata ka en luoko lak tiluokoni, ka en bur midino to idino. Ing'eni rem mar lak kaka bur go seche moko nyalo tero pressure mar ng'ama pek malo nikech iyudo ka koro lak chan ridho to gwecho iye kuchocho nikech koro en kama opong' to en tight nikech bacteria ka iyudo ka remo dhi kanyo mang'eny, koro remno nyalo kelo pressure mar ng'ama pek malo. Koro ma onego bed ni idinogi, ting'eni pressure mar ng'ama pek kodhi malo to ok ber nikech onyalo lalo kata wendo ne morito no. Koro wacho ni ka in gi shida mar lak kata laki rami kata pien laki okuot, kik irit ni konyri kokibiro neno daktari. Onego bed ni neno daktari mapiyo kata ka tarigi mar konyruok pok ochopo. Iwacho ni samoro yedhe ma ichwoyo godo ng'ato kata kaka elekene kata e dhoge seche ma itimo procedure mag lak, root canal kata kitimo ne filling nyalo ga chopo kata nyalo ringo machop kuom nyathi. Adiera mane mantiere wachi ni daktari? Mano nyalo bedo miriambo nikech lak ma yath mitiyogo kigolo kikweyogo rem seche midwa pudhgo lak cha en lak ma ichwoyo mane tie lak kanyo, gima kizungu luongo ni local. En yath ma kichwoyo to en mane tie lak ka, ok odonje e system moringe e laki. Kendo dose momiyi en dose mo osepim. Koro en ga yath ma en e tie lak kayo ok odonjo e system. Koro gima nyalo timore ni inyalo yudo maybe ka ng'at mapek nigi gima waluongo ni allergy, o react gi yedhe gi. To koro ng'ama nitie gi allergy iyudo ka daktari kuongo penje ka en gi allergy kata ka en gi tuo mar sana mar chest kaka asthma, ka en gi shida mar glucose, ka en kata gi tuo mar skari kata en gi pressure, mago ema pimo. Koro mago nyaka pim mondo wa avoid emergency moko manyalo wuok kochwoye yadh rem makweyo rem mar lakcha. To ok en adier ni yadhno nyalo kelo ni midekrego. En mana ni ka in gi allergy moko ma allergy manyalo miyo yadhno nyalo kelo mana midekre moko. But kuom ng'eny ji ichwoyo gi achwoya to onge gima timore.
awinjo kimulo kata miyo mapek ma samoro nitiere kod tuo mar sukari, samoro nitiere kod tuo mar pressure kata nitiere kod allergy, to entiere kod leke maremo bende ma udhi balance nango nikech magi gin gik mathoro ga timore. Yiena mondo mwakawie yweyo nyakwara Ramogi Ajwang' ka waduogo to wadhi yudo chenro makende kata wadhi yudo kidieny makende ma bende inyalo penjo laktar, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Tend Balariany ma Kenyatta ochungo chenro mag somo kuom kinde ka gine kuyo bang' masira mar ndara manyoweyo ka jopuonjre 11 otho e gweng' ma Maungu, Voi. We can't allow the government not to read the CBA, and therefore our strike is on. We want to implore on our doctors who are offering minimal services to get out of their work because our salary, our wages are at a threat. Romo mar lakteche gi migawo mar leba ne orem nyuolo lemo ka lakteche odonjo odiechieng' mar 6 mar ng'anyo e stende mag sirkal. Nonro koro dhi nyime bang' japuonjre moro dere e cho mar skul sekondar ma Orero e kaunti ma Homa Bay. Diher penjo laktar penjo mora mora kotenre kotoa kwa makawuono thuolo ber mokalo. To kapok wamiyo daktari thuolo, adwani mondo mwamiye special groups gi bende nafas matin. Daktari nawinjo kimulo kamoro ni wantiere kod jogo ma waluongo ni special group. Special group ni gin jomage to ere kaka onego bed ni girito dhogi kata oral health kama oting'o lak, oting'o lep, oting'o pien lak kaachiel kod gimoro amora mane dhok. Special groups gin kumoting'o joma nigi tuo mar pressure, ma luongo ni hypertension,
Joma nigi tuo mar sukari, waluongo ni diabetes. Joma nigi tuo mar adundo, ma waluongo ni cardiac diseases gi. Then wayudo joma koro nigi tuo kata mar kute mek virus. Sana sana koro wach kata kaka kute mek ayaki. Then nitie group ma ng'ama iyudo ka en gariyo kata adek mek gik ma awachogi. En kodgi. Koro iyudo ka jogi seche moko ng'eny tuogi nyiso e pien lak. Sana sana pien lak ema ng'eny tuogi ohero chando. Koro ber ka arita mar ler mar lak gi pien lak bedo malo. Nikech iyudo ka seche moko tuoni koko control maber to okuodo kata pien lak. To kapo ni pien lak bende olil, tiyudo ka chilo ka koro bende miyo en gi shida e pien lak, to lak koro yiengni to ndekni, to en lak ma koro kata kotimo chiemo to winjo ka lit. To seche moko onyalo pudho lak, to king'iyo lak to en lak ma kata buro onge go. Nikech koro tuo cha odhi oketho pien lak. To tuo mar adundo, iyudo ka seche moko chilo mar bakteria ni nyalo donjo e tie lak, to koyudo tie lak to donjo e line mar remo, to ringo, to donjo e lungs, to kolonjo e lungs to opoko chopo e adundo. To adundo kae wan gi gik miluongo ni valves. Valves gi gin gik maloro to yawo adundo. Adundo kaka ing'eyo nigi chamber 4 magoyo side magoyo remo man gi oxygen gi side magoyo remo maonge oxygen. To bakteria gi kochopo e valves kacha cha to gi affect valves. To valves go ka gi affect to koro tich mar yawo gi loro cha bedo ka koro en tich matek. Koro obedo kata gi heart attack kata gi gima waluongo ni heart failure. Nitie yedhe moko kata ma jo pressure tiyogo kata ma jo diabetes tiyogo. Iyudo ka yedhe gi seche moko affect calcium. To gikelo, ka gitiyo kodgi aming'a, iyudo ka gikelo kuot mar lak. Gima waluongo kata ni gingival enlargement kata gingival growth. Koro iyudo ka githago sana sana jo pressure gi diabetes, kata ng'ama nigi pressure gi diabetes. Kech iyudo ka ng'eny jo manigi tuo sukari chako yudo pressure. Koro mago e special group, gin onego bed ni gineno daktari kata kapok dweche 3 mana ng'isi ka ochopo. Onego gibed osiep daktari lak kabisa. E kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo, nipimonwa kacha ni kabe to onego bed ni ng'ato luoko lekni kachiel kod lewe. Awinjo kimule special group ka wach mar ring lak. Mulna ring lak kaka onego bed ni ng'ato luoko kata ng'ato rite mondo mi obed maber. Kata odoko ni oonge special group ma bende ikwanonwagi. Ring lak mokwongo nitie gini iluongo ni toothpick, mae adui maduong' mar ring lak. Ng'enywa kosedhi hotel to tiyo gi gini, tiyudo ka koro ochwoyo ring lak ka. Odwa golo ring'o modong', sana sana kosechamo nyama choma to odwa nogol ring'o e kinde ka. Tiyudo ka ochwoyo ring lak, koro ring lak ni dhi to kuot. Kosekuot to ochako chwer. Koro kobede e shape maber ma Nyasaye nochweyego kama. Koro kosekuot tiyudo ka koro toothpick ni kendo chak siko chiemo moko donjo iye. Koro iyudo ka chembe mar chiemo chak isoyo irigo toothpick e diere ka, to toothpick ni ng'eno otek to obith ka tong'. Koro dhi to osiko chiemo no iye kucho. To chiemo no iyudo ka dhi to dhi e tie lak. To kodhi e tie lak kucho cho, to seche moko koro en gi bakteria. Okelo ni infection ka. Infection iyudo ka koro pien lak dok piny. Pien lak kodok piny to koro ing'e ni wan gi shida mang'eny. Wan gi shida mar sensitivity cha moluongo ni ok dimodh pi mang'ich.
kata mana ice cream ok dicham. Kendo kanyo koro iyudo ka tie lak no chako regore, ibedo gi cavities kata buche ka. Ayudo penjo mowuok kuom Gideon Mugo daktari. Gideon Mugo wacho kacha ni iluonge ni Paul Gabriel mowuok Adema Diruma. Penjna laktar ni laka lit to ka rudho to chwer remo. Ma nyalo nyiso ang'o to ere gima onego bedni otimo mondo mi kik leke ne chwer remo kaka oneno kaka leke ne chwer remo ni daktari? Koro mano ranyisi ni chilo osedonjo e kind pien lak gi tie lak kacha. Ng'ut lak kacha cha oseweyo ma chilo donjo. Manyiso ni arit mar lak kata kaka ogoyo muswak ok ogoyo e yo makare. Koro iyudo ka chilo ka osesikore ma kute mag bakteria ka osedhi kacha cha mo odak mochako golo acid ka. Koro iyudo ka acid gi ema wang'o pien lak kendo wang'o lak kocha. Koro gin seche ma ka giwang'o lak to gikelo gima waluongo ni cavity. To ka giwang'o pien lak kama to iyudo ka pien lak kuot to bedo marakwar. To kimule matin kata brush komule to chwera. Seche mochwer kamano, mano dendi temo ng'isi ni nitiere dhaw madhi. Koro white blood cells ka koro sebiro e pien lak kanyo to ging'eny kanyo. Koro gitemo gore gi kute mar bakteria ni. Koro kelo gima kisungu luongo ni inflammation. Koro inflammation ni en kuot mar pien lak. Pien lak kokuot to chwer to en red. Koro advice ma wang'ise ni koneno ka lake chwer kamano to medo goyo brush. Kik owe goyo brush kata muswak nikech pien lak e chwer. Kako omedo goyo to obiro medo neno ka koro remo ni dok piny. To ka en gi gima iluongo ni floss, nitie gima iluongo ni dental floss, ma en waya matin kama, piece mar tol, to onyalo tiyogo to soyo kind lekegego, to iyudo ko ogolo uchafu moko mantie kind lekegego, nikech nitie uchafu modonjo kind leke ka gi pien lak. Koro dental floss ni nyalo golo uchafu go ma brush ok nyal golo. Mar adek, onego ne daktari mar lak otimne gima luongo ni professional cleaning cha, mano luoko lak gi machine, nikech machine ni biro dhi e konde kuma chilo go nitie, nikech chilo moko yudo ka koro osedhi oyudo calcium moro ma nitie olaw cha. To ka giseyudo minerals ma nitie olaw cha, kata gi pi modho, kapo ni omodho pi ma kata mar kisima, kata mar freji momede chlorine mang'eny, to yudo ka koro chiemo ka osedhi mobet matek. Koro iluongo gi ni calculus. Koro calculus no nyaka odhi mana ir ofis daktari to otimne gima iluongo ni professional cleaning. Ageno ni oyudo. Antiere kod penjo moro ka daktari, owuok kuom Ombok Long wacho kacha ni penj na jalony ni mbaki bende en yadh lak, mano ongili Ombok mar Nyahera. Daktari ageno ni ng'e mbaki, mano jogo mantiere kod chandruoge mag lak openjo ka mbaki bende en yadh lak, nikech diere machon ni wantiere kod yore ma traditional mane warito godo lekewa. Bende mbaki en yadh lak, daktari? Ok ang'e gima mbaki en, tageno ni en jinja. Nitie gik moko ma ji tiyogo kaka jinja, cloves, tangawizi, miyudo ka girego gigi to gisoye e lak. Nitie gik moko kaka touch and go, nitie yedhe moko mek miti shamba, iti yien moko ma giswago to gikete lak. Gima nyalo wacho ni ng'eny gigi ok kony lak, nikech gigi nigi gima waluongo ni gin gi natural acids. Koro acid gi kodhi to wang'o tie lak kata wang'o nyai lak kucho. To kowang'o nyai lak kucho, to ing'e ni nyai lak kucho wan gi line mar remo, wan gi line mar nerves, wan gi line makelo ne nyaka lak chiemo. Koro iyudo ka lagni gigi osedhi kucho to mowang'e. Entie lak but osetho. Koro kosetho kama to ok oyud remo
gi message ma e del. Emomiyo koro obedo kamoro ma kute mag bakteria nyalo bede. To kute mag bakteria kosebedo to gilosre iye kanyo to gidhi piny nyaka e tie lak. To ka gisetie lak to gidonjo e chogo. To ka gichoko chogo kae to gichako form gima iluongo ni tutu. Koro kae iboyudo ka lagni ok rami, lakini koro ondekni to king'iye maber to kidiye kamae tineno kogolo tutu. Iwinjo ka koro olawni teske tutu. To dakika matin iyudo ka koro chogo kuot. To ka chogo osekuot tineno ka bende lembi okuot. Koro iseyudo gima iluongo ni cellulitis. Gigi nyalo bedo ni gigolo rem, lakini ok githiedh kute mag bakteria ka. Koro gikelo ne jomoko shida nikech obiro ka en koseleo ka koro kute ka osedonjo modonjo e chogo. Koro chuno ni en ng'ama koro kata kimiyo yath mar antibiotics timiye e line mondo ogore gi kute mar bakteria mosedonjo e chogo. Ayudo temo wuok kuom Tina Nyarmigori. Tina Nyarmigori penje daktari ni brush onego bed ni itiyo godo kuom thuolo marom nade kapok oloke? Kaka nawacho cha brush ok onego kal 3 months kata dweche 3. Gimoro kendo minyalo ng'iyo, inyalo ng'iyo leke brush gi. Kiyudo ka leke brush gi osewenge ni mobam oko kama, to inyalo nyiewo brush manyien kata ka dweche 3 pok oromo. Koro mano eming'iyo. Brush bende kinyiewo ting'iyo ni leke gi en go adi. Brush man gi leke mang'eny en brush maber. Leke gi onego bed ni en gi leke mang'eny to gin leke mayom. Kik obed brush matek kaka nawacho ka gima irudho jeans. Obed abeda brush mayom nikech kobedo matek to dhi gwaro pien lak, to dhi gwaro be ng'ut lak. To kogwaro ng'ut lak tibedo gi buche. Ngoche ni obed brush mar rudho wuoche kata rudho jeans obed abeda mayom Daktari ayudo te machielo kama owuok. Obed matek kamano. Ayudo machielo mowuok kuom Edwina kantiere Kisii, penjna laktar ni kind gums ge nitiere black color. Onyalo timo nang'o mondo mi color ne machon cha oduogi. To ang'o madibed ni nokelo gums ge obedo rotenge? Gums ma black en mano Nyasaye manochwe kamano. Nitie gima iluongo ni melanin. Melanin ni en e Mwafrika. Mwafrika nigi gima iluongo ni melanin. Melanin ema miyo del chalo marateng' kama. Koro en ga e gums. King'iyo kuom jomoko en ga e gums. Koro mano en kit gums. But ka en chilo manitie kind lekege to mano nyalo golo gi machine ko visit office dentist titimo ne luoko cha. Ng'ato bende nopenja kamoro ka ni luoko nyalo bedo pesa adi nikech ni wacho ni bang' dweche 4 ka dweche 4 onego bed ni ji dhi mondo mi luok negi lekegi professionally. Thothne kaka ka Equity Afya onyalo kawo pesa manyalo romo adi? Luoko nyalo range from 7,000 to kata mana 30,000. Depend gi kaka dhogi chal. Nikech nitie joma oweyo dhok makoro osebedo molil sana. To koro en tich matek nikech idwa ni igol calculus ka, igol chiemo, igol kala. Iyudo ka seche moko otiyo gi vindari, otiyo gi curry powder, otiyo gi spices mang'eny. To kendo bende brush ok ogo maber. Seche moko madho coffee mang'eny, en gi stain mar coffee. Ohero coffee mimadho godhiambo ni king'iyo lake. Koro luoko ni en gima wang'iyo to wapimo gi kaka hali mar lak chal, ler mar lak chal. Erokamano daktari, aneno ka sa omayo wang'wa mokalo. Ote mane mogik manyalo weyowa godo kotenore kod weche mag rito lak e yo makare kata rito dhok kwakete jumla? Ote man go sana en kuom joma mine. Sana joma mine mapek gi joma mine man gi nyithindo. Nyathi mathin ma kata tok higni 5
onego bed ni ing'iyo lake tigoyo ne muswak. Ng'eny mine ok gone nyithindgi ma jugni 5 muswak, giweyo negi mana muswak, nyithindo gitugo gi muswak, moko muonyo toothpaste. Naseng'isi ni muonyo toothpaste seche moko nyalo bedo gi shida. Seche moko odhianjo toothpaste mang'eny e brush, koro notugo atuga to omuonyogo. Nyathi matin kabisa iyweyo ne lekege gi pamba mokete pi, nikech seche moko brush pod ok onyal. Komadho kata mana chak mokete skari, iywe ne lekege. To seche me pek miyach cha, nitie kidhi e osiptal, nitie buk mimiyi. Buk mangiso ni koro yach onego bed ni idhi e klinik. Bugni ok en certificate miwuothogo ni koro yach. Nitie gik monego isom kanyo, king'iyo page 12 ondik weche mang'eny kanyo kaka mar rito lak. Ng'eny ji penja ni daktari, nyathina nigi plastic teeth. Onge gimiluongo ni plastic teeth. Kik ikaw nyathi, idhi ter, yudo kokuny dhoge ni manyo plastic teeth. Onge gimiluongo ni plastic teeth. Kisomo page mar 12 mar bug klinik mar ng'ama yach kanyo, olerni maber kaka inyalo rito laki, inyalo rito lak nyathi ma minyuolo manyien, ma kik ng'ato wuondi ni tim kama, gol plastic, kaw magadi soda irudh e pien lak nyathi. Ng'eny joma mine timo makosa, to joma dichuo bende dwa weyo ne rito mar lak mar nyithindo. Gidhi to gidhuro ne joma mine, koro gimbe onego gibed gi concern ni nyithindgi iterogi kama chal nade. Iyudo ka nyathi odhi oter, ogol ne plastic teeth ni, to plastic teeth ni ne onge, to koro uyudo complication mar chwer. Koro chwer ni kamogol ne plastic teeth ni, remo ni ok nyal chung', obiro nyaka osiptal, oyudo ka koro obedo gi admission gi complication moko. Nitie joma bende nigi tuoche mek remo, ma waluongo ni hematological disorders. Iyudo ka ng'eny gi shida gi ng'ise e dhok ka, iyudo ka seche moko en gi lep ma red, en gi gums ma red. Gimbe onego bed ni girito lekegi maler, to gibiro neno daktari kaka nowacho. Erokamano nya Dr. Dan, amor mokalo yudo thuolo ma ibiro wago mbaka e chenro mar penj laktar. Kendo ageno ni odiochieng' machielo kwachako waluongi tibo biro mondo mi wachak wago mbaka kotenore kod weche mamoko mag lak. Aduoko ni erokamano makende. Penj laktar kokalo RamogiTV kawacho ni ngima en mwandu. Iwinjo gima daktari owacho. Adwani mondo mi aparni ni kiny en World Oral Health Day. Omiyo kiny adwani mondo mi kik we mokitudori kodwa bende penj laktar wamed ng'iyo matut kaka wanyalo bedo kod dhok makare, nikech kete kod dhok makare ino wuon ibiro bedo kod ngima makare. Ne jogo picha mawa erokamano makende, ne director na erokamano, ne producer na Papecho Okoth erokamano makende. Luonga ni Rito Tieno, oriti masane.